Jor buro tamore listi mar duol mandiko jopuonj TSC mar jopuonj 25,252 medo med rang'iny mar tich ka giwacho ni chenrono ne ok odewo jopuonj duto e yo maromre kendo dewo wang' nokwako chenrono. E romo ma iye notwero odhiambo manyoro, komiti mar somo e od bura kane romo kod jata tije mar TSC Nancy Macharia kaachiel kod jakom mar duolno nodwaro mondo TSC ochiw obok mamoko maler achiel kachiel kaka chenrono notimre, ka giwacho ni TSC ne ok oluwo chike matayo medo jopuonj rang'iny mar tich. Motelo ne ma riwruok mar KUPPET nochiwo ywak gi ni chenrono nopong' kod siasa, gima nomiyo jopuonj manowinjo med rang'iny mar tich ne ok oyudo lemo makamano. Od bura ochiko TSC mondo odhi oik obok go maber kendo gibiduogi e mesano. Finally, stakeholder engagement through the questions as you have enumerated them. Is the receiving a very serious county call. We went through 3 hours or 300 kilometers called Taraganiti. Is this not part of affirmative action? The entire document should be discarded, and Kenyans be given fairness. You cannot discriminate a teacher in Meru or Kiambu at the expense of a teacher in another particular region because of region. Teachers of Kenyans did not choose where to be born. Fairness means be mathematical. If one teacher is promoted, we should know that teacher represents. When we do promotions or even recruitment, we will always have a roadmap. And we go by the roadmap. When shall we advertise? When shall we conduct the interviews? Blah, blah. Until when shall it go to the board? And finally, when will it be posted? And we just followed that. Again, it is available. And again, your clerk can produce the letter and you compare with when we posted.